ma Young Turkscan ne kedone chal ka gima gini pod ok opogore kod gima joma nyien ma koro watiso ni Gen Zs gi bende koro bando. Nitiere both mamoko kata hits mamoko gi misses mamoko maneno ka gima higni 35 pod ok wachwe wang'e kaka oganda jo Kenya. Mae momiyo joma matindo gi kawuono bende ramo ni nyaka gidhi e ndara nyaka karang'o. Luoro manitiere bende ni kaka sirikal sani koro kawo gini nikech wang' apaya mathoth olor kata odin kendo obila mathoth okwor kawuono. Ma ng'iso nang'o? Victor, ma nyiso ni piny en gima dongore. Moko kuom gik mane gikedo ne gi ndalo kae koro pogore nikech king'iyo weche mag multi-party democracy ne giseyudo. To gima ncha miyo kata mana omiyo ng'anyo mar Gen Z nochako, Victor, ing'eyo ni en wach mar Finance Bill 2025 mane giyudo. Koro mak mana ni gik moko wanyalo wacho ni bang' nwang'o mano gichak gibilo giyudo kaka kare mit gik mamoko bende ginyalo yudo kendo. But adieri mantiere en ni nitiere pogruok maduong' king'iyo tieng' mane kedo ne saba ndalo cha to gi tieng' masani. Nekech tieng' masani neno ka thoth gik mang'eny giloso e mbui machalo kaka mobilization, tudruok mang'eny ma samoro pogore gi ndalo cha makata mana simbe ne tin. Koro kawuono king'iyo to gin weche matenore gi weche mag uchumi, weche mag pek mar ngima ema yawa matindo gi temo kedo ne gi weche mag onge mag tije. To king'iyo ndalo cha to ne gin weche mag temo neno ni Moi ne o repeal pend chik mane hinyo jopiny mane iluongo ni section 1A magiko ne Raila gini nyo kedo ne manyo gwe thoko. Koro pogruok biro ni king'iyo tieng' masani gik magikedo negi to gi gik mane ikedo negi 1990 ka nitiere pogruok matin. Mak mana ni gima duong' ahinya ni nyaka ing'e ni to ang'o ma rawere gi dwaro to bende lwase mar siasa sani chalo nade. Nikech ing'iyo Ken biro koni ni king'iyo kaka gini koro biro ni mana kaka nowacho juma mokalo ni koro bende olombie josiasa. Josiasa bende koro gombie gini. But ang'e ni mbele kanyo wabiro ng'iyo ni to effect mag ng'anyo ni koro chalo nade. Pek mar ng'anyo ni ma koro miyo piny owacho koro king'iyo kaka wanene tipo kanyo jolo obila mathoth mondo mi nene ng'anyo ma kama ok odhi mbele. Gin gik mage ma ng'anyo margi ni osebiro godo, Victor. King'iyo juma mokalo ncha ne waneno mine ma samoro ne oroch ratiro margi kata bembo mane otimore kuo mag dukni ma koro chuno ni piny owacho nyaka koro donj kendo ti gi teko mathoth mar neno ni ng'anyo ma kama ochung'. King'iyo monj ma stende mag obila, Victor, juma mokalo king'iyo report mar piny owacho wacho ni stende mag obila manyalo romo 10 ne omonji. Bundni mathoth nyocha ne okwal kendo lep obila bende nitie mane owang'. Magi koro nyisi ni ng'anyo ni okawo okang' moro ma samoro koro obedo gima nyalo tero e okang' ma wabiro luongo ni lawlessness. Kama koro chik onge ma koro rawere mamoko motienore gi jonjore koro nyalo timo atima gik moko kaka giwegi giparo. Taparo ni mae ma koro miyo piny owacho